E gweng' manigi reny manitiere ka chung'od bura maloi ma kaunti ma Turkana, Ramogi mine mochokore tie yien ni. Inyalo paro ni gin e romo mag baraza kata mag chama mag mine. Kata kamano, romo ni en mar dusruok. Ng'ich mikelo gi tipo mar yien ni ema jiwo mine gi e tich makoro gitimo mar kado wi jowetegi. Sasa hii saluni yetu ya Waturkana ni saluni ambayo ni original na tunafanyia yetu chini ya miti, hatufanyii kwa nyumba, ambaye ni kitamaduni na mila, na tumeona hata wakati huu watu ya town wameanza kuiga saluni yetu. Seche matin mane wantieka, joma mine adek osechopo mondo kadnegi wigi. Na makucha yetu, ngine nakaa kama rasta, ngine nakaa kama balatoli, unachona yote, balatoli kwanza nywele vile yako kwa kichwa, unaanza kuchona hivyo mpaka umalize, ngine nakaa kama rasta. Enonroa, gima kelo pogruok e kind kado wich manyasani gima, mine gi tiyo gi buru, lowo, kod mo mar chiaye mino wich. Gichodho lowo kendo girego mabed mayom, eka bang'e iriwe gi buru mar kendo, eka iwire e wi ng'amiloso. E thuolo ni duto, miyo misuko nyaka ninde lowo, mondo mi josuko thuolo man loso wijno maber. Ile kembe unapaka kwa nyole, ni ile ambayo ingine inaharibu nyole inakuwa yellow, ingine inakuwa red, ingine inatoka na pimples kwa kichwa, ingine inamaliza nyole. Sasa ni kwa sababu ya hiyo kembe ambayo mnapaka kwa kichwa. Na sisi hii yetu hatupaki kembe yoyote. Tunataka tu kuambia nyinyi, saluni yetu ni ile saluni original. Tij lowo gi buru maduong' e kado wich en mar tego wich ni mar minegi, pogo yier wich matindo tindo e seche magikado. Suko ailani kao thuolo malach kapok okethore, kendo moro ng'eny mine makone, mathoth gibedo modich, kendo ok nyal yudo thuolo mar loso wiye gi kinde ka kinde. Ya taun, akisokota nywele namna hii, akisokota namna hii, sasa naharibika haraka. Sasa natoa. Ya sisi, akisokota hata musi mpaka namaliza musi 4 kabla kutoa. Tunameta na tuna shine, na nyinyi watu ya town, kujeni tukufanyia ile saluni ile original. Wacha kupoteza maelfu huko, hata sisi tunataka kuanza yetu chini ya miti. Kado wich ailani kato bedo ni kao thuolo malach kapok orumo. Mor ma mine ginigo en ni omedo nyayo ndhadhu mar kit jo Turkana kod timbegi. Dana Ulunde, Ramogi TV.